Moluor William Samoei Ruto yango ne achiedh nade mabende osebedo ka koro ne otem godo katiba kata chik mapacho kaendi ni kaluwore koda ng'anyo mag rowere mag Gen Z manotimore higa 2024 kane gikwedo paro mar chik mar iko omenda mabende ne omiyo ng'anyo mapek ne obedo e pacho kaendi kaka kama nendo yango ni chik kata katiba nendo bende noketo lolai makare minyalo tim godo ng'anyo manendo e kare 37 moyiene ji mar mondo mi ochokre bag romo kaachiel bende koda chwalo paro ma gintiere godo ka gionge koda tulo moro amora koyango ni kinde ng'anyo machalo kamano endo katiba mathur kaendi kata chika en manende mabende koro ne otemi e yore geko ma opogore opogore to moloyo manende mane tek mogik. Accountability also requires us to confront difficult moments in our recent national life. During the protests of 2024 and those that followed, young Kenyans and other citizens exercised their constitutional freedoms to speak, assemble, demonstrate, picket, and petition public authorities. Their message was clear. They wanted to be heard. They demanded greater accountability, better government, and a meaningful place in shaping the future of their nation. Those demands were not an assault on democracy. Peaceful protest, criticism, and dissent are essential to democracy. Yet, those protests also presented our republic with a profound constitutional question. How do we protect the citizens' right to protest while at the same time fulfilling the state's obligation to preserve constitutional order? The Constitution itself provides the starting point. Article 37 protects the right of every person peaceably and unarmed to assemble, demonstrate, picket, and present petitions to public authorities. That protection